Ji ang'wen owito ngimagi ka moko abiriyo yudo thieth Mwingi North e kaunti ma Kitui bang' madho kong'o ma chik ok opuodho. Wachore ni jogo nochako ywago ich kach eka bang'e gichako bedo kod del machwakore kod wich bar bang' madho kit kong'o moro mong'ere kaka Kaluvu. Jaus kong'ono bende en achiel kuom ji madhi nyime yudo thieth e od thieth ma Mwingi Level 4. Gichich ni chal ni kong'o mane gimadho kawuono ne nitiere kod kwiri kaluwore ni ma ok e thuolo mokwongo ma gimadho kit kong'o ma kamano. Tulikunywa mahali pombe na tukaletea hii, ikatuletea shida. Mtu mmoja akakupia hapo kwa hapo na wengine wakakupia baadaye, tukakunywa, tukaanza kuhara, tukaanza kutapika, kichwa ikaanza kuuma, tumbo ikaanza kuuma. Sababu hiyo mzee alikuwa ametengeneza hiyo karubo yake, sasa akatupea, tukakunywa hiyo karubo, hatukuwa tunajua kaa iko na wasiwasi, lakini kitambo ifike saa 11 ndio maneno sasa ilianza kuwa mbaya. Sasa kutoka hapo ndio tukaanza kukimbizwa mahospitali. Sasa tukafanya kazi kutoka asubuhi mpaka mtaa ya kufunga kazi saa 11. Sasa kufunga kazi akawacha vyombo vizuri tu yenye tukiwa tukifanya kazi nayo, na akaenda kupumzika. Sasa ningojee nipake vitu alafu twende nyumbani. Sasa mahali alienda kukaa, ndio aliniita akaniambia, mwema, nasikia mwili umejaa moto. Sasa mzee kutulia tu kwa kagunia, hakuamka hapo.